nono duol mochung'ne ng'iyo tije obila pacho kae miluongo ni IPOA onyiso luoro ni nyalo bedo ni nitiere kweth mar obila moyiedhi mosebedo ka ndhiyo kendo lal kod jopiny e bwo dweche 4 mokalo. IPOA mane ochopo e nyim komiti mar od bura mochung'ne arita wacho ni obila giumo sochgi kendo gitiyo gi geche maonge kata gi number plate. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, duol mochung'ne kedo ne ratich oganda KNCHR to yango ni ji maromo 26 mane olal dweche 4 mokalo pok oyudi nyaka sani. Higni 2 bang' piny owacho mar Kenya Kwanza kao loch kendo ketho bad obila moyiedhi mag okwach kich mong'ere kaka SSU ewi nek ma aoyaye mag jopiny, duol mochung'ne tije obila e pacho kae IPOA onyiso luoro margi ni kweth machielo mar obila moyiedhi nyalo bedo ni ema osebedo ka ndhiyo kendo lal kod jopiny e pacho kae. Abduction, extrajudicial killing. Jatatije maduong' mar IPOA Helema Halake oyango ni gisebedo ka giluwo kweth moro mar obila mosebedo ka tayo tijegi ka giumo suchgi, tiyo kod geche maonge number plate kaachiel kod tiyo kod geche man kod number plate mag miriambo. The authority has observed an emerging trend whereby NPS officers during their operation conceal their identities, use and mark cars, distort vehicle number plates. Halake wacho ni kweth mar obila gi ne ochako tich e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z kendo gin ema ichich kodgi ni gisebedo ka gindhiyo jopiny. There are instances which we have been able to establish that the special units we've been able to confirm. For example, not necessarily deaths, where a kidnap has happened or alleged kidnapping has happened, and we've been able to investigate, and clearly from investigation is pointing to the special units. When a person is taken to court and then a person is abducted from that court, I mean, where are you free? A person is delivered for custody by lawful institutions and then it disappears from there. It's very scary. And Anancio, let me tell you, we know some of these Kenyans here. A boy like this Denzel Omondi is the son of my aunt. I was so aggrieved I could not even attend his burial. I'm the one who took him to St. Joseph's School, Ramogi, where I studied myself. So really, go beyond your duty and come back to us when we engage like now. We've left every other thing because you are a critical body. Come back to us with Article 95, Sub-Article 5. Halake onyiso komitino ni duol mar IPOA pod manyo ji 6 ma pod yorgi ok ong'ere bang' lal wach ma okwed kod duol mochung'ne kedo ratich oganda e pacho kae KNHCR. Kaluwore gi duol mar KNHCR, ji maromo 71 oselal e bwo dweche 4 mokalo ka ji maromo 26 pok ong'e ndachgi nyaka sani. IPOA is pursuing 6 victims, investigation into 6 victims who are still missing, 2 victims found dead, and 20 victims found alive. Observed an unprecedented spate of abductions during the period under review, and we have recorded 71 that are verifiable. And Chair, we shall give the names and the circumstances around them. Chair, I want to highlight that out of the 71, 26 are still missing. 26 are still missing. Duol mar KNHCR dwaro mondo od bura luong jatend migawo mar arita kaachiel kod ogai mar obila mondo ochiw ler malong'o ewi obila majendeke matiyo ataro mar chik. We even have their names just like you have them. It is surprising that the Office of the Director of Public Prosecutions has not prosecuted anybody to date. The National Police Service should take immediate disciplinary actions. Duol mar IPOA dhi duogo kendo e nyim komitino mar chiwo ler ewi obila mitudo kod lal mag jopiny. E kinde ni malal mag jopiny osebedo ka medore e pacho kae chakre e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z, duol mochung'ne ng'iyo tije mag obila IPOA kod mano mochung'ne ng'iyo ratich oganda KNHCR tudo lal makamago kod kweth moyiedhi mar obila. Chris Owino, Ramogi TV,
Parliament Buildings, Nairobi.